Kamaro maramintie jaira malolo TV ma ndien tieno mar kuku mar wach mabende kelni kinde ka kinde kod anje folomba ka otino makawuono odwaro achiel kachiel duono roma bende no temi joma mokalo kod kambi mochung'ne timo mar nonro manero Ipsos mabende no golo duoko achiel ari adek mabende no tenore kod weche mag siasa e pacho kae. Wadwaro monito nonro geki wan kaka oganda mane pacho kae ndi na wakawgi e yo machalo nade makelo chenro an je folomba ka bro watch studio. Moso gamba ikwara moge de makawuono kamoro montie mosu nyinga Richard Orengo Anur Kisumu County. Erokamano ahinya Richard Orengo arwaki studio tino makawuono. Kaendi e kamilonyi. Maendi bende kamisome book mapek ma isome book nyaka e okang' mamalo miwuoro weche mag statistics kaachiel kod weche mag data. Dung mana dieri. Erokamano ahinya Orengo. Orengo nyiso ni to in kaka ng'ama olony e weche mag timo nonro aina giki. Polls manogol kod Ipsos juma mokalo. Kapok wadhi e nitty-gritties ni to ang'o mane oting'o bende niyie kode. Mokwongo an kaka ng'ama timo research ok ahero ga pingora gi research nikech research kotime e yo makare to chiwo ga duoko makare. Yes. To research ma kaka manyocho timni onego bed ni time e yo momiyo jopiny bedo gi paro kendo bedo gi rieko mar ng'eyo na ng'a timore kendo miyo jo siasa kata jima dwa chung' ikore e yo makare. But kineno kaka nyocho time iyudo ka duoko mogolo gin duoko mobam nikech penjo manopenj gin penjo mobam. Research nitie gimoro ni designing questions. Yes. Ki design questions mag research iwacho ni questions must be neutral. Yeah. Tingeni questions kaka ma nyochi winjo kipenji ni dongo dwa ni Raila retire. Yes. Iwinjo kipenjo ng'ato ni dongo dwa ni Raila retire. Mano already question mose kaw side ni number 1 Raila onego retire. Koro idwa mana penjo jo ka be giyie ni Raila onego retire. Manyiso ni question and bias. Koro mano question ok en kata biased. Ingeni bias research and research ma findings mare bias but mano question ma invalid. Yes. Invalid. En question ma invalid nikech osekaw komoro osewacho ni dongo dwa ni Raila retire. Tiende ni answer en mana yes kata no. Itiende ni is a close ended question. Yes. Ma onge ng'ano onge kamo nyalo gajorego en mani oduoki ni ye kata oyo. Wacho ni questions onego bed very neutral. Onego bed ni kin questions ma neutral mamiyo information manyalo miyo wagero Kenya. Yes. Erokamano ahinya Orengo. Nyiswa mar ariyo kapok wadonjo kendo e weche go kone to methods mitiyo godo e yore mag research giki. Gin bende onego bed kod penjo moro kuomgi. The method magitiyo godo. Method magitiyo go awinyo nyocha gitiyo gi random sampling. Yes. To nyocha ginyisowa design mar the study. Ngeni nitie study design to nitie sampling design. Yeah. Koro study design mari ema determine sampling design mitiyogo. Kitiyo nitie study design mopogore opogore. Nitie experimental, non-experimental, ging'eny. To mago study design mikao nitie descriptive survey gipogore. Yeah. Koro design mikao mar study ni ema determine sampling method mitiyogo. To ginyoja giwacho ni bana watiyo gi random sampling. Yeah. Random sampling to study ten mane. Study mane mutiyogo gi random sampling. Yes. To random sampling utime nade? Utime kanye? Ng'amu penjo. To what are the questions? Yes. Tiwinjo ka question number 1 ni dongo dwa ni Raila retire. Koro kipenjo ng'ani dongo dwa ni Raila retire tiende ni ise conclude Raila onego retire. Koro confirm mana ka jo ni be yie kodi. Koro ngeni mano penjo mobam kabisa. Emo mi ano ka yie gi research. Erokamano Orengo. Kendo gima dwa chaka penji modgi kapok wadhi e weche mag figures manogol kaachiel kod weche mabende ne oketi mano miyo tegu kaendi en ni to nyiswa ni un kaka jok mochung' ne timo nonro gieki. Ng'ama commission kata ng'ama nyisi ni Orengo Richard koro dwa ni itimna research. Maendi en ohala, en business koso utime atima ka ng'ato nyiso ni timna uru machalo. Mokwongo research gima duong' moloyo e wach research en generating knowledge. Yes. Generating knowledge tiende ni nitie gima iluongo ni existing body of knowledge. Tiende knowledge gima ji ong'eyo. Yeah. To research en gima itimo mondo add rieko moko, imed rieko moko e knowledge ma ji ong'eyo. Mano mokwongo. Yeah. Man is the primary purpose mar research. En itimo research mondo imed knowledge. Yes. To tinde nitie research mitimo mondo for example kidwa timo research mondo itim dongruok. Kidwa timo dongruok ma kama inya timo research kama mondo okonyi gi information mar timo dongruok. Nitie research mitimo for decision making. For example gima ni management kaka corporate world itimo ni research mo kaka market survey. Mondo tigo for decision making. Wenye ni bana wadwa timo investment waka ka nikech research nyiso ni customers who are interested in these ones. Koro research itimo ni gik mopogore. Then mogik mawacho mar opinion ni. Opinion ni ok en ni timo mar propaganda.
nikech jimoko timo research kaka mitimo mar Ipsos ni tanno kaka lokore propaganda. But opinion survey kata US timo opinion survey. To opinion survey ok tim ni mondo ogogo ng'ato piny to tingo ng'ato malo. Opinion survey itimo mondo ng'ego ni bana to e siasa kata e yiero mabiro ni ng'ama pek ne ng'ato. To be itime ok time mana ni mondo meji opiny kamano. Itime ni political parties mondo ti kode to design their strategies. For example, inyalo penji bana to performance mar Raila Odinga chal nade kuonde mage ting'iyo different areas. Ingeno ginyiswa kata ne gitime kanye. Manyalo be ne gitime mana Nairobi kende. But opinion survey should tell us ni bana how is Raila performing in central, coast, eastern. Titimo that analysis. Kiseti analysis I cross tabulate gi ting'iyo to ka to perform nade. Iketo different variables. To ki cross tabulate to nyiso go party kaka ODM kata ka kod ni bana ere kama nyalo investment ere kama onego benu waredo kendo medo motegno is strategy mar winning election. Koro opinion poll ok en na gimitimo ni mar propaganda. Itime for the main purpose mar helping political parties mondo design strategies magi. Helping, for example, non-decided voters mondo ne kama ginyalo support, but it should be very factual mondo inform ji aina. Ero kama na inya orengo awinji koro wadwaro nje achiel kachiel kwa ng'ingo nondo ni rika kano chako mokuongo kama wadwa chako godo ne awacho no weche mag economic development kata mago go dongruok mag uchumi migo siru migai Kenya to setimo maber kod atamalo 40 kod achiel kabene no riwe kod weche mag kedo kod mibadhi ni osetemo maber miwuoro. Wachni kata duoko ni iwache na mokuongo maduoko moko nyaka kata discuss Jeff. Okinya wacho ne Uhuru Kenyatta osetimo maber e wach economic development. Economic development ok wadona ng'eyo economic development abstract. Wang'eyo economic development ma practical. Bech sukari, bech mogo, bech chumbi, bech chai. Mago kipenje jo wanto bana beche medore koso dok piny. Jibro ngisi no medore. Okinya wacho ni economy develop to beche medore to bech sukari mogo dhi malo to kuono dhi malo everything dhi malo. King'eyo exchange rate mar dollar to shilling. It is during Uhuru Kenyatta dollar marwa has gone to the highest up to almost 110 shillings to a dollar. Okinya wacho ni mano economic development, mano inflation. Iwinjo Jeff. Kibire mar ariyo mar ethnicity. King'eyo Jubilee government wase discuss kodika in the past. Jubilee government 80% mar sirikal en either Jalango kata Okuyu. Kidwa ng'isa ni ethnicity obedo fort to tiene ni kara ethnicity ni Kenya kan nitie mana kabila ariyo. To Kenya dona par ni wan kabila 40 gidi gariyo. Kaji kabila 40 onge sirikal. Tidwa ng'isa ni Uhuru deal gi ethnicity. Ng'ama ne gipenjo ni to ng'ama ne duoko penjo ni. King'iyo mogik inequality. Inequality ng'iyo gik moko adek ma majorly. Economic inequality, the gap between the rich and the poor. Hiyo mano one form of inequality. Kenya, the gap between the rich and the poor, it has been growing drastically for the last 10 years in Kenya. Jomani ki pesa bedo medo ki pesa, to jomodhier bedo modhier. Unemployment makos gini. Ineno ka youth onge employment. Idwa ng'isa ni youth ondik tich. Cause NYS manyo ndigi tich manyo be oserumo. Manyo be okwal morumo. Man another thing. Gender representation. Yes. Iwinjo. Men are still not in position of leadership. Okinya nyisa ni equality ntie. And then mogik, iwacho ni Uhuru defend constitution. Yes, kendo kedo gi weche mag. Uhuru defend constitution, chiema no Uhuru donjo power kama to the first thing motimo en tim amendment mondo mi president power mar mako ji mapinge wach mora mora. Ni gidwa loro Facebook. Gidwa un kaka jo media ni gidwa nyiso ni kapok isomo news titero status isomo tinyisi ni maber koro ma inyalo somo. Nikech siri ng'iyo to wacho ni maber tinyalo somo. Do inya paro media bill? Ang'e maber. Gi security bill. Ne wuoyi kodika. Koro mago to Uhuru defend constitution ade. Mogik and devolution. Yes. Devolution every year winjo ka gimayo county government pesa. Ni functions moko nitie magimiyo county to pesa moko to gidongo. One of the function kaka health, which is a devolved function. Iwinjo ni gimiyo county government responsibility matter taking care of health sector. To pesa moro to gidwa dongo mar maternity ni gidwa chiwo through NHIF ni mondo kore kodhi county. Which means you have seen drastic effort to interfere with devolution. Mogik kane wawacho ni bwana constitution wa gima ne okwadwa e constitution wacha machoncha ne en provincial administration. Yes. To Uhuru has been gradually strengthening provincial administration. Ineno kata ka kidhi e counties moko tiyudo ka county commissioner ni governor wacho kama to county commissioner be wacho kama. You want to county commissioner ngama nade? En ngama yiere mondo be wacho gik moko e county kae. So magi are efforts mwaseneno ka Jubilee interfere go gi constitution. Every day.
Ineno ka nyocha kata chief justice nyocha gido loko katiba man go sani bende provincial administration itie to onge where is it onge pod wan gi commissioners to donge ma koro injo ka Ipsos to wacho no uru defend constitution uru defend constitution ade o defend constitution ade iwinjo ka koto wacho kamae to uru timo kamae koto wacho kamae uru timo kamae ere kaka uru defend constitution every day iwinjo kwa tero uru court to court reverse decisions motimo I can give you examples. Yes. Security bill ne matere. Court or reverse. Or reverse gig mane uro wacho. Appropriation bill mane wacho ni bana ma teach Senate, ma teach National Assembly. Uru teach National Assembly. Erika ko defend constitution. So all these things okinya wacho no uru perform a defending constitution, no uru perform inequality, reducing corruption. Corruption ni wacho no reduce every day. Achaka kwane chicken gate, waste gate. Akiana NYS gine hustlers chopper gina kwalo pesa every day orengo koro gima wanyalo wacho ni kare nonro ni eri mar Ipsos ni kare gini okonego bene kare kawe nade kama gi weche ma koro wayudo ni gik ma oket ka gi ng'eny gi ok gin gik ma adi. And as a researcher I might not want to dispute the figures in themselves. What I want to dispute are the questions manobedo asked. Number one. Number two, I don't dispute the analysis. Ingeni running keto gik moko SPSS tira ni owuok kama tigolo graphs. Mano is not analysis. Analysis then called the interpretation. What that means. Aparo ni mane ma Ipsos pokoti maber. Ngamilo ni kijana mzungu mtimi lo ni Tom Wolf. Aparo ni ilo ni lead analyst. Onge gimonge analyze. Nike analysis kikao nyathi mora motimo computer. Kikao data mi to nyalo run ni SPSS kata starter kata computer packages. Man is not analysis. You injo Jeff. Mano data management. Man is not analysis. Analysis ani ka gino koro se wuok computer. So how do you interpret it? Yes. Koro mane ma Tom Wolf as failed. Tom Wolf is still they didn't let me go through my data. Mano teach ma owene nyithino mapuonjore kore ka donjo research. Kama na nyore ba winje koro donjo ka indi bende koro na mako weche mag. So be awuoro nen kara doctor. Akeni doctor gino yudo kanye nikech kako team analysis ni at PhD level okonya team analysis kamae. Magi makodo wi. Yeah. Maybe it's too old. I don't know. We use will. But okapar kono jogo Jogmotio, I don't know. Don't any lead. Any lead research. Any lead research. So ere va yaka ipeje iwa tinika wire cho top. To den to top. Ore yorego. Ore be kora do jere to wacho winjo ka no wacho bende kai maber no ka ondike maber ok en gik ma wacho kwendwa. Iwacho ni ojok ma johera mag Jubilee mani Roma tamalo 60 dwaro ni mondo migosi Raila Amolo Odinga or retire from active politics. Mind it wachena. Yes. Kingiyo kata penjo. Kwipar ni mondo Jubilee oduoki Jubilee 60%. Oduoki ni bana wanadon Raila retire. Iparo no penjo mane. Again, as a researcher, you look at this into man. Iparo ni ngani no penjo machal nade. It tells you the penjo mano penjo first of all was very en penjo mofuo kabisa. Nikech ki penjo ngato, ki dhi penjo Jubilee. Ni bana dongi dwan Raila we. Jubilee dwan Raila we nikech Jubilee ok dwan Raila win. Jubilee en Jubilee. Jubilee support Uhuru. Koro kinyisa ni ki an kaka analyst. Give me that figure. I'll analyze it in two ways. One, mokwongo, I expect that Nikejo Jubilee should not support Raila. Yes. Nikejo Jubilee. But number one. So 60% actually Raila has performed very well. Nikech 40% Majo Jubilee. Kiwacho ni 60% are saying no retire. 40% are saying no continue. Yes. And then 40% Majo Jubilee are actually supporting Raila Odinga. Kingiyo gino mabe. That would be my analysis. Nikech kiwacho ni of the respondents. 60% of Jubilee supporters said Raila should retire. What about 40%? Magukuro wanyalo wacho ni gini giye mondo dhi. Giye ni mondo dhi nyime. So for me, if I'm a core strategist, that's a good thing. Nikech ka 40% mag Jubilee are still supporting Raila Odinga. Tian Raila is doing well. Yeah. Rokona nyorengo to ka en bende kani wuyo kod Tom no wacho ni gimomiyo waneno ka nondo nieri dhi against Raila ni ji dwaro ni mondo retire ni en ni jimage Jubilee no wuyo gi oganda 2000 kod 60 kabe. Donge mangisi ni 60% of them gin Jubilee. Bagi Jubilee out of the 2067. To donge winjo ko wacho ken ni 60% gin Jubilee. Kaito no wach kendo ka ndio rengo ni oganda neno ni mondo migosi Raila Amolo Odinga oganda mamoko atamalo 34 neno ni mondo migosi Raila Amolo Odinga oyier ng'at machielo e kweth mar kor mondo mochung to en odonga kanyo to kochung. Mago ji adi? 34%. Yes. But inge gimo kisomo na kanyo ntie research out of that findings. Yes. Ntie 69% mag CORD supporters madwa ni Raila continue.
Iwinjo Jeff? Mago nitie. Out of 69%, mano dong adi? Mano dong 31%. Yes. 31% ma jo code go ema dwani Raila support ngama chielo. I don't understand concept kai. The context mar code any code nigi principles adi. Adek. I don't appreciate na code kai ji adek gite gini supporters. Watongula nigi supporters. Kalonzo nigi supporters. Raila be nigi supporters. But gima results ni nyisa. Ni out of 100% code supporters. 69% gains right supporters Raila Odinga. Nikech 69% owacho ni Raila continue kendo gidwa no chung. 31% magin supporters Kalonzo give Tangula combined. Mana ka koro ikaw 31% modong ne kama. But gidwa Raila support ngama chielo no ken Kalonzo give Tangula. Mage ji mane code. So you know gima timo ni my million analysis. He go into that didn't make meaning out of it. The meaning here is ni 69% mag code members Duani Raila continue. Mano is a big lead. Makata kidi nomination 69% magi madhigo kura dhigo ne Raila. So Mano Raila has won that. To 31% emagin supporters Kalonzo give Tangula combined. Gine makoro giwa jeni Raila support ngama chielo. Ngama chielo na either Kalonzo kata weta. Ok gidwa Raila retire. Nike gingen ka Raila retire to jogi ariyo gionge anything. Koro gidwa Raila ting 69% gegi mondo support go ji ariyo ka. Iwinjo? So that is the money million analysis core. It understand but what does this mean? What this figure means any 31% magin supporters Kalonzo give Tangula Duani Raila step down kichung but kick retire to support gi. That's the meaning. Kama nyoranga winjo kaka nyore kelo no bera asana no kabele no wacho ne nitire luoro ne kadipone nitire luoro ne tungni kata fallout nyalo bedo ka wache gizo mtapani fallout is the best ne fallout nyalo bedo ka iyiero ngama dhi chung gi bendera mar code Ndiye luoro. Nitire kwa supporters jo Jubilee ko supporters jo. Ingeni my problem with Tom Wolf. Tom Wolf ndi penyo moko mako penyo to kodwe openjo jite. Ndi moko mako penyo to penyo supporters Jubilee. Like this question. My no penyo supporters Jubilee. Doesn't penyo supporters code. Ma do penyo ji ala fareo ke provincial gabenyo. Openjo jite. Skoro waje na 100% manyoge. Jidi. Percentage. That's what I'm telling you Dr. Tom Wolf, which I think is a fake doctor, is a fraud. He's a fraud because why is there some questions open you Jubilee moko penjo your code then moko to wacho ni majority to come one number near D adima wacho ni there will be fallout ni bro bede ni fear there might be fallout so an kaka researcher kana adwe penjo ta penjo ni bana among the total respondent man 2000 how many are called supporters things are kind out of this nikech mane be okongiso Nongena ni magika supporters. So you should have told us ni this percent are called supporters, this percent are Jubilee supporters. Then you penjo a follow-up question. Ni ban among the called supporters, timi yawa kana ni 32% fear ni there will be fallout. Hivi nje bwana. Maana kake timo research. Research okutema ambwaka kama ikaka ngane timoni. Ewo myo ngane awaje ni chimo dwere kele gade Lulu TV kai mondo wakwere ka joluwi nje ni bwana. Okia gini, he should leave this thing. Nike awaje don't issue ani bwana out of the called supporters magin this percent of the total sample. Or 13% kana 20% fail ne bana a nomination mark code there's going to be fallout. Na wijo kawo wacho kana. Give me I don't know ngisi ne. First of all saying is only 69% of core supporters support Raila. That man say wacho. So fallout means ni 31% chanyalo wuok. Which is also speculative. Ni kata mna 31% no. Raila nigi supporters moko kono be. So it means Raila might move to 70%. So kage they give 30%. So don't forget Jubilee supporters moko be 40%. Mane osega have hope ni Raila should continue. Even mera. So Tom Wolf also should go ahead and tell us ni bana openja na jogi ni iligo kura nenga. Even ogni support nga because he needs to do a correlation between these results and prediction mar election. Yes. Even bana 2017. He need to do a correlation. Correlation between those supporting Raila and those not supporting Raila and their voting trends. Even a relationship between results the voting. To wacha kama to okony ngata tol Jeff. Kendo research ni nigi loopholes ine na tonga ochala tonga mutingi kukura puka oko dinga bene no dwoke to wacho ni en wuon poko wacho kata ni odhichu actually edwa ni Raila mulo ene mitimo nonre wiye to gin ji adek odhiero wacho ni to dak tim ne wetangula otimne Kalonzo ole kia pigini bene nitie ang'o mien mana Raila ikinde ka kinde en Raila tiene Raila back
tiende Raila pek he's just proving it. He's proving Raila pek. So I think this is something that is very debatable. In any academic discourse, this will continue being debatable. Jeff research of team kama. No, actually, bende kane uwo gi midiwo gene health from moro danjo ka onyiso midiwo ne gitema piyo mondo giyier ng'ama dhi ting'o bandera gi nikech wacho ni mai ndiye maweyo room for speculation ni ji neno ni nitire luoro ni kowacho kawuono to jomoko dhi. But Jeff, Tom Wolf can referee bwana. Can referee in the next election. He's a nobody in these elections. Actually kana manakiwa jara la nodo an kan Raila Odinga ta ignore this person. He's a nobody. He does not have any authority to tell CORD to nominate a candidate. He is a nobody. He's not a player in CORD. Maybe he's a player in Jubilee. But can a player in Jubilee to get power to Jubilee culture? Worry to 2017 where we'll be playing together. Yes. For now, let him focus a Jubilee CORD. Yes. Watch ni mogik ne researchers weteu. Yina researcher watch ni mogik ne Tom Wolf musi. Kuna bedo chef na bwana. I don't know. Don't listen to somo kore na ile. Asomo kanye ngato kanya somo ko bwana. Ngate kana 90 years old. Moko dingi ko wacho openyu penye magreta yagi. He's almost 90. Raila kene mana hiki yedi. Don't Raila retire. Between him and Raila who should retire? Are watch ni mogik ne joko ba osomo teach. Watch mogik ene ya. Research is a very serious thing. Yes. Research en gima very serious and very credible. Ngata madwa timo research nyaka dok chien madhie books. Yeah. Books montie books madongo modifine gimiluongo research methodology, research design, sampling, analysis method, gigo tentie books mondik. Idok chien misom gigo kisesomo gigo. Titim research ma credible. Research ma can withstand an academic engagement. Nikech ngeno akiaka ni watch show moro nyote gintie gi Professor Nyang'nyong. Nene. Anyang'nyong ngeni bana maki ndiko ne Nyang'nyong dhi yecho gini mawito. He not read it. Koro ka Nyang'nyong ok nya some. Iwinjo je? No penja ni. It's not a serious research. No penja ni miwuotho gi computer to ine mane timo gini 3 months. Okia gino. So Tom Wolf, first of all, en ngama kuodo wi researchers and he must be condemned. And I want to ask academicians and fellow researchers, ni bana, ji aina gima ketho nying research kendo kuodo wiwa kabisa. Ji de paro ni gik mwandike buge madongo chala mana kamani. So ji kato Wolf nyaka kwer kabisa. Moko mwenye ngiso university mana odhiye. Nikech wajaja ne doctor wuotho around gi laptop maduong' e toke gimriambo kopong'o yie no riambo no timo research okwabiye ne Kenya kai. Ero kama na nyorengo wacho ni ok ber kipenyo ni bende Jeff ne gugu ge Lulu TV. Mano ni dongudu ani Jeff uwo. Kora kibro mara isidi uwogi. Yeah, there's no option. Yeah. And then ngeni apparently omul gi be kone magi wuothe go apparently gi ngiew kana ni gi soda. So you find research ya bias ngaro apparently ko wacho ni no tok dhi miye soda. Rengo angi mabira wada. Anya kama nyola poko go na simbegi. Ina kiani bose gochi ni research farm. That is why I'm saying ni first of all they giso ento bana ko timo research ni. Yes. In the 47 counties, Adima neni Turkana, Adima neni Kajiado, Adima neni Kisumu, Adima neni Mombasa. Kata kapo kigocho na, you know, for me I understand research. Sample ma 2,000 out of 48 million people, inyalo bednoko gochini. But they need to tell us, what is the distribution of this sample? Yes. Nikajingen kaji penyo manaji Nairobi, Tomboya Street kanyo. Ingen ji 2070 inyalo yudogi Tomboya Street kende. Kata mana kila leshwa ka inyalo yudogi. But what do you know? What is the distribution of this sample in the counties? And even inside the county, even Jeff, inside the county, Kisumu County, tipenyo mana Kisumu town kende. Okinyalo wacho ni mano view maji Nyakachi, mano view maji Muhoroni, to mano view maji Seme. So you must distribute it kabisa. Yes. And the methodologies, kodwa ro nyalo puonje, mitiyo go to distribution of sample, me ingi kabisa. Ero kana nyare orengo Richard Agoni ro kama dumo kalo thuolo kalo no adwa twaka kachiel weche mag IBC bende ne giyene sane ginyalo wuok mago ko bro wacho bang agera ni podi but nothing is in IBC must go. It has just confirmed given wacho ngino must go kore ko agogi ok ni waga gogwa. It is the work mane wadhi street mo demonstrate mo go gi tear gas magi fruits mag hard labor. Ero kama nyorengo mind ne ko kumar wach ka bende koro no wacha koranga chiel gana no gochona joma makalo ne to nyisoro ni analysis manotim kod Ipsos nyeri ne obedo nade mondo wakele ngama bende nyalo ngengo ne gi achiel gi winyi ni to ginieri be en gima dien nitie jok moko ne chunya gorgi ageno ni sani koro gichako understand wach nyeri ni notime e yo machalo nade. Jotendwa moko bende machalo ngira Nyang'nyong gini osebedo ka nyingo no research nyeri maber. Chunyo oganda kik gore, oganda pod nitiere, yiero nitiere higa manyien. Warenga gwini rekomendo. Gimado ne par ne jowa ni piny nigi geno. Piny nigi geno. Mar dongruok.
piny nigi mar geno dongruok. piny nigi geno Mano ler kuku mar wach kora Jeff Lombaka. erokamano.